Ndo piny owacho keto thenge milion 500 ne chako gedo mar kar loso mwandu mag konyo joma nigi ng'ol e dago ngimagi mapile. Kano loso nyasi mar nyisruok mag mwandu mopogore mag konyo joma nigi ng'ol, jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang oyango ni ting' mar nyiewo mwandu go osechak dar kowuok e apis mare nyaka kar tiegruok mar joma nigi ng'ol mano mar Kise. Simfoso Kinda nigi ler mathoth. Kaluwore kod riwruok mar thieth e piny ngima World Health Organization, joma nigi ng'ol bilion 2.5 ni kod dwaro mar tiyo kod gige konyo gi dago ngimagi makare, ka kwan ni igeno ni biro idho nyaka bilion 3.5 kochopo higa mar 2050. Kaluwore kod jalup director mar social development e migawo mar Labour Richard Busire, jo Kenya milion 1 ma nigi ng'ol ni kod dwaro mar yudo mwandu kod lony manyasani makonyogi e dago ngimagi mapile. Zakari Mwasia en japuonje kar tiegruok mar Kise. Kata obedo ni onge kod nyalo mar neno, otiyo kod lony manyasani e yudo picha makare mar alwora ma entiere. When I came, when I was just in front here, I couldn't see what is in front of me, how you people are looking at me. So I needed to use some piece of technology so that it would help me. And there it is. It tells me a little. The image shows a large indoor event. Picha mar kamintiere nyiso oganda mathoth mobet kamoro achiel e romo. Tado mar odno ong'awre malo mabor. Odno ni kod teche marien. Nitiere dirisni madongo e malo mar korot. Chuo kod mine orwako lep ofis. E tok oganda nitiere jogo picha mani kod kameras. Korot obo maber kod otembni mani kod rangi marachar, rakwar kod ralum. Lony machielo ma joma tin kende mani gode pacho kam en mano makonyo joma nigi ng'ol mar obwongo kata tuo mar cerebral palsy e loso. I have had access to education. Nayudo thuolo mar somo kendo natieko form 4 e higa mar 2021. Koro adhi nyime gi somba e college. Komba mabede ni konyo e dago ngimana kare, kata kan be awinjore bedo e ngimani. Mwandu makonyo wa dago ngimawa mapile, miyo wan bende wadago ngimawa maber. Magin mana kwan matin mag jogo monyalo nyiewo mwandu gi ka jo Kenya mathoth onge nyalo mar yudo mwandu makama, gima miyogi geno kuom jomoko e dago ngimagi mapile. Gedo mar kar tiego jonyuol mani kod nyithindo manigi ng'ol ewi kaka inyalo ritgi, chenro mar gero kambi e pacho ka mar loso mwandu mitiyo godo kod jogo manigi ng'ol, kaachiel kod chenro mar daro nyiepo mag mwandu mag jogo manigi ng'ol tiyo godo kowuok e migawo mar somo nyaka kar tiegruok mar Kise gin moko kuom weche madongo. Bende koro sirkal ochako mar neno ni jogo kata nyithindo minyuolo kod ng'ol dago ngimagi makare mana kaka nyithindo mamoko. Kane oloso e nyasi mar nyisruok mar mwandu mitiyogo kod jogo manigi ng'ol mane obagi kar tiegruok mar Kise, jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang oyango ni sirkal oseketo thenge siling milion 500 mar chako gero kar loso mwandu kendo chomo mwandu makamago. Government has already set aside 500 million to start that particular project, both building and bringing in the necessary equipment that will make it possible for us to both produce and to assemble the necessary devices that our children require. Belio bende olero dwaro mar daro ting' mar nyiewo mwandu go ne kar tiegruok mar joma nigi ng'ol Kise mondo giyud yot mar nyiewo mwandu kendo nyiewo mwandu go kamoro achiel e nengo mogonyore. That instead of sending small amounts of monies to every other school, is that we shall send a certain component of that resource to the school, and we shall send a certain component of that resource to Kise so that they consolidate and be able to acquire the devices in large numbers. And I requested the regulator in procurement to allow me to delegate the procurement authority to the CEO of this institution, because they have better understanding, they have better knowledge, they have expertise here. They'll be able to know which is the right quality equipment that will support our children. You know, these things are medical. Simfoso Kinda, Ramogi TV, e kar tiegruok mar Kise. Riwruok mok mar piny owacho